confirm if you know your neighbor. Do you know your neighbor? Do you know your neighbor? Do you know your neighbor? Huko nyuma, do you know your neighbor? Unajua jirani? Bas, I want to confirm. Wangapi wamekuja na mam? Kwa maisha yako tuko na vitu tatu. Wanga gigik mokadek dong. Wangi mam, wangi mama, wangi mama, kasto wangi mumams. Donge? Kora do confirm. Jadi mobiro was ginangweno kadek dong. Wacho ni wangi mam, wangi mama, wangi mama dong, kato wangi mumams. Donge? Aya, gina ngwen dong. A differentiate. Do ko ngangi a differentiate kati ngemi biro go dong. Aya. Kika differentiate. Isenge kama indie. Mam and ma katiketa apostrophe tichakimedo am. Are we together? Korisomeni mam. Mam en kama idonje. Are we together? Iwinjo? Mama en kama ni wuo. Mama en kama igombo mondo itimri nade? Idonje. Mumams en kama nonego bed ni wuoke lakini to wawacho ni mama en kama itimri nade? Mama en kama itimri nade? Mama en kama igombo timri nade? Mumams en kama nonegi wuoke lakini timri nade? Ba mibedo mana but wuoyini. Ele mumams mami mawuonu nyaka nyako ni wuonu. Bwana miye uru nyieni pi. Nyieni kokalo ka nyieni ilonyore. Aya, wadwa ng'eyo ei makwanogi ji adi mowuotho gi mama? Aya, poleni. Ji adi mowuotho gi mama? Mama to onge dong. Makata in ing'eni onge. Aya, ji adi mowuotho gi mama? Mama nyieni go ng'eny to bende bath dichuo wadgi. Koro kobedo bath dichuo wadgi kinde ka onge ng'ato bathe koni. In fact obedo kende. But bwana nitawi aelewa shida ne gimomiyo kinyiere nadi ni luonga chiel gi bira dek. In gi shida. So ji adi mobiro gi mumams? Pile ing'eni kipenjo nyicha obiro gi mumams to mumams ema koro ting'o lwete. Omera in gi shida. Sani to koka saa 5 karoma paga chiel iluoro pap di paga biriyo. Were kata kaboro baro dongo swag. So ladies and gentlemen, thank you so much Migori for turning up against all odds. Mvua imenyesha lakini mmefika. Mjipigeni makofi one more time. Wow, and I'm so happy to see so many people here. So ladies and gentlemen, are you ready to have some good time? The show is just getting started. My name is Simi Kenya. From wherever you are, we are starting ONAGI Show, and ONAGI Show, we say ONAGI Show, one more Kanyakla. ONAGI Show, to Migori, ONAGI Show. And of course, I want to introduce our first comedian on the main show. Are you all ready, ladies and gentlemen? Put your hands together. Give a round of applause for the one and only Mr. OJ. DJ. Tuno paro na tuma gweng omera. Ngeni gweng ne wan gi ji types adi. Adek nitiere ng'amo mabor sawa. Koro en odhi thum to mean business. Kodonjo kacha dije chuo. Omiyo kuguro runge moro mbele no omiel kende kodwa wach gi ng'ato. Muol chuo gino in mano ichuo.
ng'ato. Kaso nitiere ng'ama nigi style achiel, omielo go wende te oywe ni Raila. DJ chuo. Ingi R&B. Kete moro mopogore gi nyapodano. Style ta maintain. Awe kane chan ka. Bas, kaso nitiere ng'at ma en to ene thum kanyo to dang' ni owuotho sasa to mor saidi. Omor ma omor sana. Omor sana chua thum sasa mor. Omor sana. Yes. Thank you very much for the Ulu lessons and the ginene. Kisungu na urumo gikanyo. Josiaya ting na urubado. Ere Josiaya by Sora Vans. Itingo luchi ariyo erokamano. Jo Migori ting na urubado kama I want to see Migori. One Migori okadwa tugo. Okay, jo Kisumo. Jo Kisumo sani okomor ing'eni ng'anyo norumo. Jo Kisumo. Okay, jo mabet wakora kana Thika County. Kachwanyi ting'uon na nikech amba doko Woodlow. Josiaya gima chando Josiaya iluongo ni Sheng. Sheng chando Josiaya to kopo no maka chiel nitie moro magiyare iluongo ni Ngori. To Ngori ni be otwiste kaka gitwiste ga kor chakoro luonge ni Ngor. Ai matung' nogolo Ngor. Koro samoro en daktari. Osepimi mosedhi opangore lab mowacho ni boy na mari ni Ngor, mar ni Ngor. Ngor kawuoni kendo in ma neno ko wadhi rifa India ma Ngor ma noma manade. Ma Ngor. Gino Ngor bana, gino Ngor. To koponi en kata ikete kata mana mbaka mar siasa. Nomera to wuoda lego to ineno wach Raila gi Ruto ni nade. Ne weri go. Ngor. Kama chumi ugike ni ma Ngor. Goro ne waseng'iewe 230 ma Ngor. Kowinjo ka Ngor orome to mede ni ma noma. To kopo ni en japuonj osedok e staff room ni onyiso edi teacher ni mwalimu nyathi ma wakelo manyien no macha Ngor. Macha winjo ne teko. Encha wuok e school mane? Macha Ngor, macha wadhi bedo gi tabu, macha Ngor, macha noma. Ai matung' cha utero ga kune. Ngor tang'o. Nigi no Ngor. Aya kasto wantiere gi kotada dhi county wa. Ana jaw mabei mana mwalo piny ka. Asego kanyada ridre holo. Pamne uru jo mabei. Aya tinde wanyaka gi stadium no chawa gi minga. Kendo stadium wa iluongo ni Raila Molo Odinga Stadium. Oyieni biro kanyo tugo nono. Wan go. Shida wa. Ji ong'e duto Kiswahili. Kora dama miyo story moro matin mato notimore na. Ka baba wa akaw rete nikech na the school to miwa assignment to nyisa ni go and listen to any gichano wacho gi Kiswahili orwenya. Go and listen to any Kiswahili conversation and take notes. Kora an gi buk gi kalama bede tiedero awinjo ka atune in ginene mar oswayo. To jaduong' bebi Kiswahili manowinjo nomiyo jaduong' opada. Oyudo ka nyako more malendo okoni raia kutoka Ubelgiji akamatwa kwa makosa ya unajisi. Tupeni mana ubelango mana winja ng'oni leta igolo betri kuma moi biro winjo Ubelgiji. Asechama pat mokuongo najisi chae makoro dhi oketho. Anyise ni baba ma assignment ipana afuo akia Ubelgiji
Anyaki wari wuonda. Ipana ki Ubelgiji. Isebedo mkora dala naka. Apidhi ti wuonda no Ubelgiji mago dong dho Jamaica. Ubelgiji najisi ibedo mkora donge. Apidhi chwe ti wuonda. Ipana ki Kiswahili. Kendo adwaro ni mondo inyisa nying japuonj mano nyisi wach Ubelgiji. Kapok atieko ng'ena apata tase chamo. Pok atieko to nyako chakia gima ne one pok na golo beti radio. Koko bukora ni wasiliana nasi katika tovuti. Tovuti. Gol radio no idhi momo ndi bigi kede. Ka ubeti go duoke witado kadwaro jinga. Tovuti. Koro Kiswahili to chandowa. Nikech kata mana nitiere chieng' moro ne waneno mpira mar Gor Mahia. To mipich Gor chieng' no hawe ne rach ogowa. Koro kose gowa to ng'ato dibukre abuka i crowd kane kata Waswahili wacho ni yaliyopita si ndwele. Joka emokia. Thank you very much. Omaingeko gini ni somo. Iko gini sana. Bise fwenye ni gimo kisome mitimo maber. An makora timo comedy kane bunge na somo gimiluongo ni tooth clipping golo na nguru leke ne kikamin gi. Agriculture. Mano ngor donge. Udwa chacha na an kuma ne gogoe Jogor Mahia. Uyok nya wil. No go Jogor Mahia kanye mane story ogike. Pod an gi memory magine ne. Koro go Jogor Mahia to ng'ato wacho ni omera gimuywaru ne onge. Winjo. Gini kata Waswahili no wacho ni yaliopita. Yawa. Mama cha wakama kare iloji. Yasika no ma yaliondwele. Yaliopita si ndwele. Donga yude. O majama moro no chungo wacho ni no. Ndwele ni dwang tugo kodwa. Gicha dongo nogowa last time. Ya ndwele sipite. Ndwele ni ene nga moknya wile team. Ogole mako yuma moko nyaliye. Ndwele ni to jakanye. Nong'iewe pesa di matang gowa pile masemeji gowa malich kamo. Ndwele no gol. Koro gima Kiswahili to setimo nwa to lich. Aduogo Migori. Wadanyona onge tabu. Migori kata winjo ni gima chendo en Kisungu. Adieri koso miriambo? Adieri. Toka winjo. Asewinjo mating'eni anto kaja Migori awinjo story. Ni Migori kako poni nyalo thumo Kisungu adek moluore. Kisungu mokwongo wacho kata ni bureaucracy. To iwinjo maka jodongo sewacho ni nyathini wayiere jaduong' gweng' pod otin. Isaya gitelo kisewacho bureaucracy. Kisungu maram kama magichaki mede kata mana fathom moro. Fathom. Mano koro golie jaduong' gweng' ing'awi. Assistant chief. Tawino ni nyako kinyiso ni do you know I'm an adjudicator? Winjo Kisungu no? Ose yera makata adjudicator no kodwa ng'e tiende unudhu dagi. Adjudicator. Transparency. Wego transparency binge conglomeration nini. Koro jokanya na poka kinyo Jokisumo to sani chuny gi rach mgomo onge. Okadana chwany gi jokondele specially. Gin ga mane page Raila kacha ging'iyo ni to Babolande. Ni ng'anyo choro, ochor ng'anyo. Raila bedwa tugo gi ji, tichoro ng'anyo nade. Ichoro ng'anyo nade bwana. Iyo wang' manya kan pesa ma kan en manamba pesa mano se chulo wito piny. Ichoro ng'anyo why? Mano ngor. Wapi makofi ya Mr. Mbalamwezi?
no. Easy only do the do before they do that. Okay, you can do the do before they do that. Do the do before they do that. Do the do before they do that. Usienda pesa bene. Wanigani kionge pesa ngani wala nitendo moko mata tari morito riwa nito. Lakini choki epinda. Many pesa bwana. Wewe nyisi gimoro kionge pesa. Wewe nyisi dalili kidwa ng'e ni maisha oselemei. Kidak e ot mok inyal kalo tok kom. Bwana mano maisha oselemei. Kigoyo simu mane wasungu olosa niketo kama to speaker nitie kumimako ne. Kigoyo simu kama. Igoyo simu gi dhogi tidwoke iti bwana pesa ionge o. Nikoriwa ni swag mano maskini. Igintie king'iyo kaka jo pesa gogo simu. Ng'ato go simu ma en onge stress, credit oko badhe ire ni hello. Onya kata fuolo nitie credit mar fuolo be nitie. Excuse me. Ogo simu mos. Bwana ng'ama onge pesa. Ogo simu to ginene. Baton moro misimo go cha ni mana kane. Mano dalili mar onge pesa. To kionge pesa kendo kigoyo simu nolosi ni chako ni hello. To kisechako ni modiero. Many pesa bwana. Koso pesa rach. Bwana kionge pesa kata ng'ato nyakalo gi chiegi kama tinyise ni mwesimiwa. Bwana kwanza joma nigi tinted kama dirisha ok nen. Oting'o wiye to chiegi ni bako kani bafu aneni. Koso pesa rach. Abiro Migori for the first time bwana. Migori un malo. Moingo Siaya. I have to say the truth do. Migori ni malo king'iyo building gini. Kata utende ma Migori oingo kata ma Homa Bay. Hotel ma Migori nitie nyaka gi shower. Koso nuyiero nwa achiel maber kende. Nigi shower, nigi yani hotel mer kata kuminid idonjo gi stairs. Iwinjo? Koro moro ne wadhi e Homa Bay. Bwana Homa Bay cha ne wadhi hotel moro. Bwana in e hotel, in e lodging kuma ne waninde. Idonjo donjo bafni dakika 4 oseduong'ni. Tit omera ting' piyo tayel otiyo go ji ariyo. Wanyiso gimoro achiel, nitie gimomiyo ne ok wachopo nyaka university. Jomoko wacho ga ni jomjengo ok osomo, jomjengo ten chal nade. Bwana an gimomiyo ok nasomo en kaka japuonj ne rwakre. Nitie jopuonj moko dala kae nyalo miyo nyathi we sikul. Ka japuonj nitie ka msora, ng'e ni inti rwakri maber. Nitie kaka, yani japuonj biro e klas, wuocho twang' monuo machala munyanga moro. To kokitieko homework to biro ni golando ni, do you know I'm living my life? You are not reading for me. Idogi ng'iyo tie japuonj wadhi ma en life. Bwana an japuonj de kaw loan manyiewo go long maber dikoro an e university. Ok awuondi, dikoro an e university. Then odogo puonjwa gik moko nono. Ing'eni kane watimo biology, puonji ni biology digestion system. Food enters the mouth, then odhi wuogi chien kamoro kucha. Iwinjo? But ibedo maduong' ichako kibarua bwana iduogi yudo ni bwana food ma enter mouth no onge Nairobi. Bwana bottom wan puonjo ni food enter. Koro wan wasomo go wang'e ni food no nitiega. Idogo yudo ka Nairobi bwana kech kara bwana jopuonjo ok nopuonjowa ni kech kodonjo e it ang'o matimre. Kech kodonjo to ang'o matimre. But all in all Nairobi tek. Kineno ka ji ni Nairobi watemo wago kibarua bwana. Onego gonwa makofi. Gonwa makofi. Do you know Nairobi nitie ng'at mo igoye mamit ndi. Dogi nwa dichiel nding. Bas. Beng'eni Nairobi nitie ng'at mitimo ne shopping
nyaka giwe ng'ama kaka oginene. Panya iluongo nang'o cha? Oyieyo. Iyudo ka ng'ato orwako boxer moro mar gusi maler. Ipenji ni jamjengo to golo kanye ya? Kara oyieyo wuok Lavington kuma midosi okete lewni mochido. Emobirogo. Lakini dhano onge ga respect. Oyieyo keloni ineno komoko ng'ute. Kar mondo igole agola gi respect idwa ni igoye. Igoye to timo ni shopping. Thank you so much. My name is Bernard Odiero. First of all, I've seen a lady here, ladies and gentlemen. Please come. Please come. Just come. Yeah, just come, please. All right. Wow. Thank you so much. Huh? Ladies and gentlemen, this lady, in her condition, has decided to make sure that she doesn't miss the show tonight. Situmshukuru, ladies and gentlemen. Yeah? Let's appreciate her. And Marvin, do we have something we can give her? Oh, there's another one. Hey, Migori ka udich manaden. Please come. Please come. Where is she? Just come. Just come. Just come. Wow. All right. Wow. Don't they look amazing, ladies and gentlemen? Let's appreciate them. Let's appreciate them. What's your name? Lydia. Lydia. Where do you come from? Migori. Migori. Na wapi? Kadika. Kadika. Okay. Ejo Kadika no dike. Aya. What's your name? I'm Nancy. Ma? Nancy. Oh, where do you come from? I come from Migori. Banana. Sindio? Do we have the participants? Huh? Do we have them? Yes. Oh, let them come. Please come. Just come. Hey. These guys look amazing, sindio? Huh? Tuwapigie makofi ile ya kilo ile. Hii kitu imelemea watu wengi sana bwana. Sindio? So, guys, yeah? So, what's your name? Bernard. Bernard from Bana? What's your name? Edwin from Kadika? Yes. Alright. Are you married or? Not yet. Dating. Alright, so get me the capes. I need to give this gentleman some capes. Sindio? So, wow. So this one is yours. Mercy, right? Nancy. And then this one is yours. Have this one. Right. Brother Gigo duto mitime mudho nonene agoa. Let's appreciate them. This is courtesy of Shining Hope for Communities. Shining Hope for Communities is Shofco, ladies and gentlemen. They do amazing job to uplift the society in various ways. This is a project that was started by Dr. Kennedy Odede, and they have amazing services. One of the things that they do is to make sure that all the expectant women in the society, including people who live in the informal settlements, that is the ghettos, are safe whenever they are doing what? They are doing their deliveries, because many a times in the ghettos and the societies huku manyumbani unapata kuzaa inakuwa kazi ngumu sana. So that is what they do. They have clinics, they have amazing packages that they give to various women depending on where you are. So one good thing also is that they care about gender-based violence. Unajua kuna wanaume wanatandikwa hapa nje, si ndio? So they also make sure that they do that, and they give hope to the society in various ways. Wow, thank you so much. We really appreciate them. Yeah? Huh? Nitie be joma dhi join group ni kawuono. Kiny.
wa subgroup D. Here from Jaiwes. Jaiwes. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Little nani? From where? From California. From California. Ladies and gentlemen, put your hands together for Jaiwes All the way from United States, California. Karibu sana. Jo Migori umor. Jo Migori uwing. Ani luonga ni Lilo Mburi. I come all the way from California, Georgia. Alor Kenya, by the way, at that Beverly Hills. I got a lot of dollars, yeah? Musikuwe na shaka, sawa? Yeah, you want me to show you? Man, I don't Kenya ka. Gimoro man toga, man. A win ni un gimoro ni what is that? Anu man toga, what is that? But amor gi Jo Migori mo win. Gima mora ni ukuny gold, man. The gold, man, the aim is the goal. Kose nang, man. Kori ngeni nentie ndalo moko kana nan dala kocha. Kori ngeni nentie ajali moro mana witness. You get it? Yeah? Nentie ajali moro mana witness coach, nge? To kori ngeni abet kamoro. Tangi mala ni ka gari moro biro, ya? To moko touch like wow. Winjo? Omok touch like wow. To hold like beep beep. Oh yeah? Kori ngeni, huh? Magi mana simba, ya? To kori ngeni samo walk malo tangia wach ni, gari ni oken shocks, huh? Oken carburetor, but is it and damn brakes, man? Kori ngeni, huh? Kori ngeni angi gari ni ang'iya to wenge wa urado gi driver to wacho ni macha Jaiwes okanyal tuome. Koro winj nogo, ya? Jalno ng'iya to amba ng'iye. Winj ni wenge wa urado, right? To but okonyal tuoma nikech I'm Jaiwes, man. I'm Jaiwes, eh? Kori ng'eno tim nang'o? Odonje bando like chuu. Kori ng'eni, ya? E bando kanyo an kanen kamano, I'm like, damn, who's gonna pay for those bando? Who's gonna pay for those bando, ya? An gino no mak chunya, winjo? Atema gochne 911. Ok gimak simu, man. Back in America, kocha, what we do, we just send, please call me Jogo Biro. You just flash them, Jogo Biro, man. But in Kenya, I was shocked, man. Kazi kacha tayuni mine go ringo bando, man. I'm like, damn, man. To sama negi walk, kage they kacha again like woo, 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 woo. So you know, I'm like, nango they kacha karmo di kony manusra in tiji and read the bando. Watch no net late na, man, yeah? Watch no net late na. Kori ngani kana chope sport kanyo. Game on a team, I got some few dollars. Get Ianosa one. I give out the people man kanyo. Mondo gedi githia drego. Winjo? Anyway, guys, all the way from Kisumu. Support. Hey! Tuko na lugha all the way from Kisumu. Nimekuja kushow support to my brother Simi. Kapo kadhima bor. It is just I wanna congratulate this dude kwa kitu anatufanyia sisi kama wasanii. Manze, it's big. Thank you.
gima timre. Time osadhi. Tingeni onego bed ni nitie jok madok dala. You get it? Yeah? Cameraman, want to pay for the band, man? Don't go to window. Angeni nitie jok ma igi lit man manyuru pesa ne. Manyuru pesa window gima kel each one it's poverty. You get it? It's there. Yes, it's there, man. Ngamo there here wine, yeah. Give manya kungeni ya one thing. Okay, this is serious. One thing about poverty. Any little mistake, Nivita. Poverty. Let's try fight poverty, right? Mimi nawashukuru manze and thank you so much. Lilo Mburi. Wapi makofi ya Omburi? Lilo Mburi. Pogruok mar ngima makoni gi makocha. Yeah. Chalo nade. Kocha, we got the dollars. Kocha, we got the lifestyle. Oh yeah. Then do my dude. Okay, the lifestyle those sides. Obey, man. Geek moko kako man. Damn no. We don't do a manner, yeah? What we do is just pizza, get it? Hamburger. Hamburger. Hot dog. It's a hot dog, yeah? But again, the life there and the life here. What's a life? Kenya na pena na Kenya manzeni, it's the love. Kenya tuko na mapenzi, but the other side, it's the dollars. Jog man, they talk about cash, man. It's the dollars. It's just the cash. So you got dollars. Yeah, I got the dollars. Sisi pia tuko na dola kabani. So we all have kabani ko to wange unga ya Omburi. Ang'o momiyo jo US nyaku ting simbe mang'eny, uting bag moro, ogudu nyaka chomkom moro achiel. Gima nyaki ng'e one thing about the dollars ng'eny ok ginyal romo fuku, man. Yeah? Ipenjri ni ang'o miyo shot ni kanyo, ok an hecha. It is the dollars. The dollars you are your Kola dollars ntie bag, then the two phones, the class, yeah? You get it? Ntie jok manyal goch na iPhone 1, ntie jok manyal goch na iPhone 2, you get it? ng'ama nigi penjo mar kuom Omburi. Damn, bana bill cha ng'eny manze like 10,000. Yeah, now Jogo take advantage because I got the dollars. Nyaka ni bi Kenya bisa yudo nyako moro. No, I mean gigomba but gani manze. Odiako ya mabati kule. Jegoni, odiako ya mabati. Sani ocha nausa man. Sani kimanyo nyako Kenya, Kenya kombo nyako machalo nade. Koro tunatoa accent. Nikitafuta msichana. Niko na msichana. Ako US. Ako Kenya. Ni dio jomoko. Dio unafinya watu wengine. Onya Migori nyako no onya Migori. No. Chill man, chill. That gombo no nyako no work Migori, but unfortunately work Siaya. Thank you so much. Ladies and gentlemen, put your hands together, give a round of applause for this veteran brother of mine all the way
way from Kendu Bay, Omonda, Wodi Aseme, Omonda Warbara, DJ, Migori County, oye! Akina dada, oye! Mamed, yahoo! Jo Migori untie! Omonda Wodi Nyasemo keo joko nduru maganga chieth nyuol chuonya kako moli kak marach jasand kaisoka punda tienda bich achiel to mana mar sunga osunga sunga to duoko osunga sunga to duoko kendo chako sunga sunga to duoko halo Mathayo 28 Wes adek matindo achiel wacho niya mon chendo to Kisude matindo ariyo wacho niya chuo to koro chendo saidi Migori untie an aja Homa Bay County kane wadongo kacha to ka ng'ato osegero ot moumo gi lum maber motito togero gimiluongo ni bathroom chien kacha moluokore donge koro osiepe moro miluongo n'Otieno nodhi ogero bathroom hawi marach Otieno nogero bathroom korom kama sani to Otieno rom kama koro koluokore bathroom ne cha to bathroom gikne ka koro chieng' moro Otieno luokore kasto nyako kalo to nyako ni Nyaroma Bay to kogo wang'e ni to neno k'Otieno luokore to wacho gi chunye ni ya Otieno gini gi to dwanyore manade ng'ama ng'ongo ni luokore maliche to ng'eni mayo wanene duk kama ng'ani ofuo manade to ng'iyo kocha to kalo timang'owa odhi kato Nyakisumo kalo to neno k'Otieno luokore to Otieno chung' malo ni to Nyakisumo ng'iyo kocha to ringo kokalo to wacho no Otieno gini gi biwigi konya adier ng'ani luokore odiochieng' kama to wanene kamae ma ofuo manade kasto Nyar Siaya kalo to wacho ni wuonyo Otieno gini gi to bera singwa ng'ani dwaga luokore kama ng'ani be pache ga konye ga adieru to kalo to timang'owa odhi kasto Nyamigori kalo Nyamigori kakalo ni ochung' mokwongo confirm no Otieno luokore kendo en duk ang'owa adier mokonfirm no Otieno oseluoko lepe matindo ka koro en kaka notimang'owa nonyuole kasto ng'iyo kama to wacho ni Otieno un gini gibibo ufuo kabisa mano utimoru nade gweng' ka tung'eni mayo kasto sudo but Otieno to chope bathroom to yiengore korot ni ting'eni bathroom madala ka nigi pasia to yawo pasia to nyiso Otieno no e kaka upange gweng' ka koro utuoni wan joma singu udwa mana ni uhinywa itimonwa kama nikech wan waonge chuo to Otieno chung' malo to nyiso ni ang'ati Nyamigori ang'ati mifuo nade dhi kumidhiye to wuok matin to pimo Otieno k'Otieno ogo wiye sabuni to duogo to ling' kanyo to yawo pasia kendo to rito k'Otieno ting'o wang'e ni to Otieno nene ma wang'gi oromo kasto nyiso Otieno ni Otis Nyasaye ogwedhi Mona wacho ni chendo gimomiyo mon chendo nyako nyalo thagi gi engagement ino thagi kama ni sae ni go chongi piny to tamore igo chongi piny to en to kodhi kamoro to secha ni will you marry me mano ng'ama iluongo nang'owa dhako mon timang'owa mon theko to joma nyiri gi be gibeyo wan joma chuo wawacho ni nyiri ohero pesa nyiri ok ohero pesa ema ohero nyiri dong kamano joma nyiri
mohero nyiri. Nyiri ok ohero pesa. To ka nyiri be ohero mana joma nigi pesa. Omiyo ka in ng'ama dichuo kionge pesa, weri gi ng'ama nyako. Weri gi ng'ama nyako we thago nyarwa ng'ato. To kamineno ka in gi gari to is an added advantage. Nyiri dog wero ng'ama nigi gari. Yero ng'ama nigi gari to wuoru to ne onge gari 1930. Yero ng'ama nigi gari to 1930 wuoru ne onge gari to gari ne uso 100. Dong chuo mar adier. To gima be nyiri gi ohero. Joma nyiri wacho ni tall, dark and ang'owa handsome. Ang'o. Ich lit mane mimako koda. Tall, dark and handsome. Lakini Men's Conference 2023 nopuonjwa gimoro ni kar tall, dark and handsome wan kaka joma chuo. Dark no kende mwayiego. Dark kende mwayiego. Tall pok nyiri no nyiso wa ni tall ni en makama kose makama. Koro yieru achiel. Nikech Oxford Dictionary wacho ni horizontal gi vertical is perpendicularly equal to an ang'owa machielo no donge. Nikech horizontal kichunge kama donge en vertical. Donge long kichungo to tall. Tall kigo piny to long. Dhiang' kata nyare ere maneni machiegni. Nyare miyo dhigo utiekru. Nyiro kasowa ni tall to wuon gi to rom gi toch. To nyiro kasowa ni handsome. We anyisu gimoro achiel. Wan kaka joma chuo. Sura mineno ni en makosa mar jonyuol. An kaka ng'ama dichuo aloso nyathi maber mami awe gi nyathi dweche 9 in kendi. Kasti ikawo such nyathi ketho godowa. Kasto pod ibiro nyisa boy child ni tall, dark and handsome. Dong kes no watieko. Koro dark ne mwayiego. Ka wan dark kaw ng'ano rwake ot husband material. Mon timo ang'owa? Mon chendo. Ng'ama dichuo nyaka iter nyari out. Ka ok itero nyari out, ng'ato biro tere. Eve ne Adam owe dakika di to thuol noseyude motere ot, mochamo lunch, moyieng', momadho soda maduong' e ng'eye mang'ich, mokwapi, moting'o takeaway okelo ne chuore. Mon timo ang'owa? Hello? Ero kamano Migori. So ladies and gentlemen, apart from that, see you have been having fun, si ndio? Si tumekuwa tukijibamba. Mngependa turudi Migori tena siku nyingine? Chengoro kwa wacho ni waduogo ubro chopo. Ladies and gentlemen, we have been smiling since the show started. But there is a dental clinic that always makes sure that you get the best smile that you've always wanted. And that is Dr. Shem Rakewa Dental Clinic. Dr. Shem Rakewa Dental Clinic, ladies and gentlemen, is located in Kisumu, but they operate everywhere in Nyanza. You can get their services from everywhere in Nyanza, and they are also in Nairobi, Freedom Heights Mall, that is Langata Road. So, do we have the team from Dr. Shem? Just stand and wave, please. Okunen gagotieno emomiyo orwako
t-shirt marachar ungeni sindio. So ladies and gentlemen, Dr. Shem Rakewa Dental Clinic gives you all the dental services that you've always wanted, from tooth whitening, braces, tooth decay, root canal, and all sorts of family dentistry. One good thing about Dr. Shem Rakewa Dental Clinic is that they accept all insurance covers. So maybe meno inakuuma na hauna pesa. You have a dental problem but you don't have the cash and the money. They accept all insurance covers from NHIF, APA, UAP, AON, Madison, which one again? Old Mutual, all insurance covers. Isn't that good? Sio imeweza? Let's give them a round of applause, ladies and gentlemen. So you can take out your phones. If you want to reach Dr. Shem Rakewa Dental Clinic, they have the official number here. That is 0732 224624. 0732 224624. Charges, Melissa charges, very affordable. That's why it is the best dental clinic we have in the country right now. Sindio, for a clinic to operate and open another branch, it means they are doing a good job. Sindio, and that means they are affordable and everybody. Imagine you can even be treated in installments. If the bill is 5,000 and you have 2,000, unaweza anza na 2,000, ukirudi unaleta 1,000, ukirudi unamaliza na 2,000. It's amazing. Sindio? Let's give them a round of applause to Ashkuru, ladies and gentlemen. And right about now, this guy, he is the most handsome man in his village. This guy, he is the sexiest man in Migori County. Ladies and gentlemen, this guy, he is the richest man we have in this hall right now. Ladies and gentlemen, this guy is the fattest man we have in the history of Migori. Ladies and gentlemen, this guy, he is the sexiest, the brownest, the most handsome, the wealthiest. Put your hands together for, he rides the latest Mercedes we have in the market. Tunajua ni uongo lakini tunaendelea tu kusema. Put your hands together for the one and only Akuku. Jewe, dawa ya balloon ni nini? Saitan. We, ati unamtaka Saitan. We, kwanza jipigeni makofi. We, ati if you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, hug your neighbor. Wewe wanaume wawili Saitan, wewe. But unajua, I love the way ladies actually take compliments. Msichana una compliment, the answer is very simple. Let me give you an example. Hello. Hi. I love your hair. Thank you. The term is hello. Hello. I love your dress. Thank you. The term is umwe compliment mwanaume. Kiburi na kuanga hapa. Wapi Evans? CPA. Wapi Evans? CPA, nilikutana Evans hapa. Unamcompliment, kiburi iko hapa. Nikakutana naye nikamwambia, "Hey, Evans." Akaniambia, "Ni aje Kuku?" "Hey, viatu zako si zimeweza?" "Na bado." "Hey, lakini CPA, punguza hiyo kiburi kidogo." But one thing I've also come to realize, unajua kwa kanisa tunakuwa na two types of praise and worshipers. Kuna yule mwenye akikuja kwa kanisa mpaka hata nyinyi mna feel blessed. Tujifanye tuko kwa kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Church, I want you to help me sing this song. You are Alpha. Sasa yule type 2 mwenye akikuja kwa kanisa mpaka kuna kiherehere fulani ayajifanya mko kwa kanisa. Praise God church. Praise God again. I want you to help me sing this song. Mama, kanisa.
Mama, mnajiuliza hii mama ni nyimbo gani? Kanisa nataka mnisaidie tu. Mama, kumbe ni hata nyimbo yenye mmejua, but Julia Kierere amwezi jua. Ati kanisa nisaidie. Mama, mama, my beautifier. You inaitwa Kierere. Do we have any lawyer in the house? Mmewahi ona lawyers wakikutana kwa barabara? Wanatakanga kila mtu ajue yeye ni nani, wao ni nani. Unasikianga tu my learned fellow, I see you. Unasikia tu Socrates senior, I see you. Sasa shida ni hadi kwa club watu wamekaa chini, watu wanakunywa pombe. Hapo nyuma kwa meza unasikianga tu Socrates, senior counsel, mpaka mnashangaa na hizi kizungu wako wapi? Mbona tani hivi mnapata na hizo kizungu zote wako kwa meza ya konyagi na maji moto ya thermos. Sijui hata kwa gari, umewahi panda gari inatoka Tao inaenda somewhere, lakini unasikia tu mtu fulani anatakanga kuonesha watu venye anajua kizungu kwa gari. Unasikia hello my friend CPA, how are you my friend Evans? No, I met with Joe yesterday. How much was it? 5 million. Yes my friend, can we do that in my hacienda this evening over coffee? Mpaka mnashangaa hizi kizungu amekaa wapi kwa gari. Mnatali hivi mmepata nako kwa sambaza. Kizungu yako 2023 iko pamoja na mfuko yako wapi? Sio ati kizungu iko hapa kwa Patrick Lumumba lakini mfuko iko hapa bado kwa ngalene kinjengilu mlango. Kijeke. In fact, kidwa ng'eyo bedhe joluo, one thing gimomoraga godo en kaka usomo. Joluo te osomo. Kata kidhi university kachacha, idhiga university, ibro ng'eyo kabila gi sombe. Kila kabila ing'eyo gi sombe. Idhi university kachacha to dean of faculty biro ga tiwinjo kochako School of Law, Otieno A, Tieno B, Tieno C, Tieno E, Tieno F, Tieno J. School of Arterial Sciences, we have Ouko, Ouko A, Ouko C, Ouko F, Ouko A, Ouko Y. School of Engineering, Faculty of Mechatronics, Atoti, Atoti A, Atoti capital A, Atoti with no A, Atoti with 2 A's. School of Business Management, we have Njoroge A, Njoroge B, Njoroge C, Njoroge D, Njoroge E, Njoroge F. School of Food and Beverages, we have Wanyama A, Wanyama B, Wanyama D, Wanyama C. School of Witchcrafting and Sorceress, we have Onyancha, Onyancha A, Onyancha B, Onyancha C, Onyancha D. Jamenyombo Kisii. Oh. Kau jameritero kaido. Gewach. Ladies and gentlemen, nataka sote tusimame tukaribishe mmoja wetu. The reason why I want us to stand, tusimame tu tafadhali, tusimame. It's never kama huyu, hawa wawili ndio wamesimama hawa. Haya. The reason I want us to stand, ladies and gentlemen, is because Minjaki started here in Migori. Sindio? And is a full product of Migori. Every time akiwa huko nje, people wanamuona kama product of Migori, sindio? And today amerudi hapa performing at the first ONAGI Show to come to Migori. And our main act, ladies and gentlemen, put your hands together, make a round of noise as I bring on stage the one and only Minjaki. Everybody, wapi makofi ya Minjaki? Wapi makofi ya Minjaki?
In the meantime, dhako ber mabiro go kapu. Koso kamano. Chuo ng'eng. Koso kamano. Dichuo nyalo biro ni gimoro ma samoro biro chulo go bill mar 30,000 tiluoko longe. Chuo ng'eng koso ok ng'eng. Adwani mondo anyis all my fans. Here I am. Let me talk in English because this thing is going to be diaspora. Ai warembo, ai warembo, ai tunakuja na pesa yetu, tunarudi kwa nyumba yetu, tunalipa bili yetu, tunarudi kwetu. Warembo, ai babe, ai intimating watu wa Migori. I don't know, I one thing. Nyathi ma nyako kamili kabisa kichalo gimisere ing'eyo kaka nyathi ma nyakisero. Mano gima kwa pandre wasai kiwuok udhi Nairobi ng'ato luongi det. We kiko chiemo. Iwuok Homa Bay kata Migori kigika Rongo nguru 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 rabolo rabolo simsim no pesa di ero 100 jarabolo biane rabolo pesa di 50 bob kitane ka ero janguru pesa di tirado gi te to gik na ro kich gari tungo ji tikao gimiluongo ni yogurt emedo kisamedo kich gari tudo tungo ji to piny bino tino koyo bedonjo to gwe no rumo kich kech tini kelo gwe e gari kuri siko ne dereva ng'ato hinyowa ka ya sayuora yawa ng'ato hinyoka in michako yaudi risni tin migolo gini isindwe ti nyathi ma nyako tikwodhe e gari. Don't joke. Jibro koso sedi siko ni ya ng'omo det nak gioga yawa kadhi det ya aduogo dok gimomo det ni leo simsim gi nguru gi rabolo mikiko timedo gi yogat kikwodho yuma tindero na njugu donge gi njugu yusiko ni ya ng'ama dichuo an adwaro tol handsome to nigi tike ng'ama nono mogik ng'ama nono mogik afadhali ikaw nyaka kimba maparo mondo to keto iye budho odi to pesa donjo. Opak Yesu. Jaka kibatangane ino ni lit karumo parema in ng'ama dwaro nungo ni onge judisi. In the meantime, tafadhali ago erokamano ne jo Migori urwaka chunyo morokodu. So there's this beautiful organization, ladies and gentlemen, called Kiocha Jamii, and do we have a representative from Kiocha Jamii? Please stand up. Amka tu tafadhali gineni. Chunga gineni. Chung gineni. Ne B. B. Mera waseru wako sabatu. Mato Kiocha Jamii adier. Dong. Ne okay, somnua lokri gimonde kani. Lokri aloka magi jo migochu. Lokri. Dongeni Kiocha Jamii adier. Kadhi gi katimre nade? Ikoni ekora ni Kiocha Jamii, via Jamii. So, ladies and gentlemen, I want to give out this courtesy of Kiocha Jamii. It's
an organization that deals with uplifting the community with various morals. Sana sana watoto, they guide, they inspire, and they build. So today I want to give this. It's based in Migori, the newest couple. Do we have? Huh? Newest. Ati tonight. Huh? Hey. Apenji. Buna no kuchopa deka die. Ura kwanga so pesa mondi. Idhi. Ingeni bwana niyo idho to we nyako ni piny nyiso wang'ama niga malo pile. Donge. Aya. Koro, the newest, how many years? 2 years. 2 years. Yeah? We have been married for 34,000 hours. Aya, kujeni. Aya. Bas. Koro, ami ndimia madam. Customer ami mamari. Manu 34,000 hours. So Kiocha Jamii, please come. Just come. Hey. Wabuangie kitingo calculator kunyono for. Hey, karibu sana niaje bro? Fiti. Yes. What does Kiocha Jamii stand for? Where are you based and what do you do? Kiocha Jamii, it's a social mirror. Yani reflection ya jamii, vile watu vitu zinakuwa. Hata ukiangalia pale kwa hiyo emblem, utaona ni kama kuna mwanamke ako na shida. Eh? Nani? Wamesema you talk in English. Oh, you want me to speak in English? I can do it better, bro. Thank you. Now, what I was trying to tell him, what I'm trying to say is this. Kiocha Jamii is a social mirror. We've realized that there are so many people, or women in particular, they have a lot of problem in the society. So as an organization, we are trying to uplift these women and the girl child in the society. Because that we've realized that they go through a lot. Yes. Where are you based? We are based in Nairobi, our office. Then we have satellite offices across in Homa Bay, Migori, Kisumu, Kilifi. Yes. How can someone reach Kiocha Jamii? Kiocha Jamii, we have our social platforms which are there in our banner. That is info@Kiocha Jamii. Telephone number is there. At social media, there Twitter we have at Kiocha Jamii _ we have Instagram Kiocha Jamii, Facebook Kiocha Jamii, TikTok ni pokuchope. TikTok wantiere. Okay, sawa. Thank you. Thank you so much. What's your name? Mohammed is my name. Mohammed. Thank you. Asante sana. Thank you so much. Let's appreciate Mr. Mohammed, ladies and gentlemen. She be
shibidi mama Etima beto machalo mulaba abu monaga Etima yoko machalo mulaba abu monaga Oba mogo teme mugine no shibidi mama Yajubide mama Jabiri jara pogi Yalo Yajubide mama Jabiri jara pogi Etima kija soma Jabiri jara pogi Kala no kija lema Jabiri